Machiegni kendo jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan oyagi kaka jaloch e ng'we laro kom tend pinyno e yiero manobagi tarik 29 dwe mar apar higani. Gino mamiye thuolo matelo ne jo Tanzania kendo kata obedo ni tulo osebedo e pinyno chakre chieng' lut ombulu. Kaluwore gi duol mochung' ne yiero e piny Tanzania, Samia noyudo atamalo 98 mar kwan ombulu duto manoluti, ma en ombulu milion 31. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Bang' ndalo adek mag tulo muoch e piny Tanzania kochakore odiechieng' lut ombulu tarik 29 dwe mar apar higani, tulo mane obiro kaluwore kod ichwang' mane jopiny nitiere godo nikech jogo maketo sirikal tesre nodinnegi oko e ng'we laro kom tend pinyno. Gikone kawuono ngeso, duol mochung' ne yiero e piny Tanzania olando jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan kaka jaloch e ng'we laro kom tend piny Tanzania. Kaluwore kod duolno, Samia oyombo kod atamalo 98 mar kwan ombulu duto mane olut tich adek jumani, makete jaloch kod kwan ombulu milion 31 e kind ombulu milion 32 mane olut chieng' luto ombulu. Joneno mane ochopo e piny Tanzania e rango kaka yiero dhi nyime ochwalo ng'ur maggi ewi onge mar ler ewi kaka yiero ne ota, kaachiel kod tulo mane omuoch e pinyno chakre tich adek jumani, ma oweyo ji ka owito ngimagi to mamoko odong' kod hinyruok. Kaluwore kod duond bura mar Chadema maketo sirikal tesre e piny Tanzania, ji maderom 700 osenegi e ndalo adek ma tulo osebedo e bombe mopogore opogore e piny Tanzania, ka ng'anyo pod dhi nyime e seche ma telo mar pinyno ne oloro mbui kendo keto kum mar wuok oko kochakore sa 12 odhiambo nyaka sa 12 okinyi, ka chich nitiere ni jopiny moko inego e otieno e seche ma oket kum mar wuok oko. Tungni mosebedo e piny Tanzania chakre odiechieng' lut ombulu osemiyo pinyno obedo e nyong'ong mar pinje mopogore opogore kaachiel kod jotelo, ka jagoro maduong' mar UN Antonio Guterres e ote mare kokalo e mbui mar X owacho ni gin kod luoro e wi lipode mar thoe kod hinyruok e kinde tulo ma omuoch e pinyno. Okwayo jopiny Tanzania mondo obed gi horuok kendo were gi tulo, kendo kaber to gibed piny gi por wach mondo tulo kik medre. Omedo ni riwruok mar UN oikore mar jiwo chenro mar twak, tego demokrasia kendo nyayo kwe e piny Tanzania. Jotend migepe mochung' ne tudruok kod pinje maoko ma Canada, Norway kod United Kingdom bende ochwalo milome margi ewi tulo mosebedo e piny Tanzania chakre tarik 29 dwe mar apar higani, ka giwacho ni nitiere lipode mar kwan jomathoth ma osenegi kod modong' kod hinyruok. Gikwayo jogo mochung' ne arita mondo orit ratiro mar jopiny nitiere godo mar ng'anyo maonge luoro moramora. Jopiny Tanzania ne obago ng'anyo nikech joket sirikal tesre 2 mano moriwo Tundu Lissu ne otama mondo kik lar kom tend piny kendo podi odinne e od ang'ech, ka Luhaga Mpina mar duond bura mar ACT Wazalendo to ne odinne oko mar laro kom tend piny nikech weche mag chik. Samia Suluhu ne odonjo e telo kaka jatend piny Tanzania e higa mar 2021 bang' tho mar John Magufuli, kendo koro Samia Suluhu Hassan dhi telo ne piny Tanzania e thuolo mar higni 5. Joyce Oduor, Ramogi TV. Mana kamano to mae kaka kawuono nolanda duoko mar yiero ma Tanzania. Adwani wadhi ane achiel kachiel nyaka Tanzania mondo wang'i ane chal kaka nitiere gi e thuoloni. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na viongozi wateule, Mheshimiwa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele kukabidhi hati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea urais kutoka Chama cha Mapinduzi na rais mteule, na vile kukabidhi hati kwa mgombea mwenza kutoka Chama cha Mapinduzi Dr. Balozi Nchimbi. Kinachoendelea sasa basi ni zoezi la upigaji picha ili kuweka kumbukumbu tukio hili ambalo limetokea katika viwanja vya ofisi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati zoezi hilo likiendelea, tujikumbushe baadhi ya yaliyozungumzwa wakati zoezi hili likiendelea. Miongoni mwao ni kile kilichozungumzwa kwa niaba ya wagombea wengine wa urais kutoka vyama vingine ambacho kimewasilishwa na mgombea kutoka chama cha NRA Almasi Kisabi, ambaye amesema yeye. Well, that is the latest from Dodoma, the capital of Tanzania, where
Mana kamano mano en chenro mar chiwo certificate mar loch ne Dr. Samia Suluhu Hassan mabende noyangi kaka jalo mabiro bedo jatend piny Tanzania kuom thuolo machielo bang' tayo piny Tanzania chakre higa mar 2021 tok tho John Pombe Magufuli. Duol matayo yiero e piny Tanzania nolando Samia Hassan kaka jaloch gata malo 98 98%, mano ombulu milion 31 miwacho ni noyudo e kind milion 32 miwacho ni nogo. Koro maeri en nyasi ma koro miye certificate manyiso ni en makoro dhi bedo, kendo maeri timore kata kobedo ne riwruoge mopogore opogore kaachiel gi jogo mane timo observation kata observers manocho wangie yiero no to ng'ur mokalo nikech giwacho ni ler ne onge yiero no, ka oganda mathoth bende ne oketho nyaka gige luto ombulu kata kapok nokwano ombulu. Ka kuom mano bende weche pod kikore koni gi koni, to gima lichni nonro mayudo ni e piny Tanzania ka duol matayo yiero osemi certificate to onge dhi e doho, manyiso ni Samia Suluhu emakoro dhi bedo jatend piny